Waniyo jabura. Waniyo Yesu. Waniyo jabura. Ya waniyo Yesu. Waniyo jabura. Sana waniyo abiro. Waniyo jabura. Sana waniyo abiro. Waniyo jabura. Wede yok dengo tabiro. Ayude ngima mosiko manyaka chieng' ya Jehova. Wede yok dengo tabiro. Waniyo jabura. Yola yoga tabiro. Yola dengo ya Jehova. Yola yoga tabiro. Anta tiku wuodha ya Nyasaye. Romna gi lal polo ya Jehova. Ora yoga tabiro. Waniyo jabura. Ora yoga tabiro. Waniyo jabura. Iseloyo. Loyo gi remo ya Nyasaye. Mama yok dengo tabiro. Mama yok dengo tabiro. Baba rom naglam. Amalo ionge ya Jehova. Baba rom naglam polo. Meda chiri ya Nyasaye. Naglam polo. Kinyo ruwero. Waniyo Yesu. Meda kinde ya Nyasaye. Waniyo Yesu. Miya chira chopa nini ya Wila Nyasaye. waniyo abiro. Wila waniyo abiro. Ora rom naglam polo. Ora rom naglam polo. Mama yok dengo tabiro. Mama yok dengo tabiro. Ora yok dengo tabiro. Seche chopo ya Nyasaye. Ora yok dengo tabiro. Neno kane yo abiro ya ruoth. Yola yoga tabiro. Romna gi lal polo ya Jehova. Yola yoga tabiro. Siepe yok dengo tabiro. Siepe yok dengo tabiro. Baba rom naglam polo. Baba rom naglam polo. Ero waniyo Yesu. Atieko wuodha ya Nyasaye. Ero waniyo Yesu. Romna gi lal polo ya Jehova. Romna gi malaike mag polo ya Nyasaye. Amen. Aya, nyokora mugejwangi wacho ni okinyi makawuono kiwinjo thum kochako mano wachako kidieny no mano mara ng'e jothumbewa chenro en mar rupiny pod nyakora mugejwang wantiere kae wacho ni kawuono kata ka en kwang'eyo jathum wada ng'eye okang' machielo wapuonjre wende moko ari adek meke kachiel koda ka gigo mosebedo kachako timo nyakora mugejwang antae chenro okinyi makawuono nyinga Wycliff Oruko jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango akelo ni chenro makama okinyi makawuono kamoro mora ma intiere bed kodo nyaka giko okinyi makawuono no piny kanyo mano wantiere kanyo kod brother Wycliff Oruko e wendo wa okinyi makawuono wasebedo kod Ramogi TV kae chenro moko to rupiny kawuono obiro kae thuolo mokwongo amose ni yaore kendo mondo mi okone oganda wa bende kama intiere kar kanyo ni maya wacho ma en audience mare ma ukinyi wacho ukinyi bende ka intiere kuma opogore okawa ka thuolo ni wanega mana injili kalo kawuono wantiere kar kae kode kora achiel kachiel mano kan kode ka brother Yes. machiegni Erokamano ahinya. inade Antie maber. thum mit ahinya mwachako gokinyi makawuono Erokamano. Piny ni dong'. thum morumo jana piny ni dong'. Kamano. Yes. Iwacho ni safar mari mar wer ang'eni mane gima dachaka ne ahinyo odiochieng' ma kawuono kato bang'e ang' wado nyakwara Mugejwang bande thor wach man go kawuono iwacho ni en thum gi ohala kanye menyal bedo kata ka iloko thum mondo bed yuto mari kata kelni yuto mari bende kaka jathum kawuono wan gi weche moko mwada bedo kae ka waporo kod jathum ma bende wan go kinyi ma kawuono ka wato kod achiel kachiel ka wayudo bende thumbege mamoko e kinde mang wadhigo nyime mana kama ntiere sani brother Wycliff Oruko Yes. uchako wer kuom thuolo marom nanga wacho ni sebedo industry ni kuom thuolo malach igni yabedo ni romo 20 to ya pode tenten wacho ni tenten bok midekre Erokamano. miwa mana safar ma thumbi mana Erokamano Cleopas. Ministry anya wacho ni ministry. kamano Ministry mara nyaka chak wer apani sani an gi higni 10. igni apar Nyaka chak wer. Koro asebedo e industry bang' ndalo malach. Koro nyaka nachak wer, chako wer, but nachako wer kapod an e high school, kapod an e primary school, adhi e high school.
matieko but nan gi lek ni chieng' moro achiel wendega mawerogi mondo gwedhi oganda to Nyasaye osetimona maber makoro sani achako e level moro makoro ruoth oketa level machielo ma wendega nyalo chopo n'oganda mathoth ahinya. Mano gima oganda moko bende yudo thagruok ka gichako kaka thum wuok e studio thum wuok e paro mondi paro no kosewuok kanyo ka en ro maki yudo wer yudo fweny inene yore mopogore opogore igolo thum idhi e studio igolo e studio itere oko kaka ne chako uso chenro gi mago mag thum. Ang'o mane itimo yo machon ma opogore ma itimo sani mamiyo thumbe gi chopo ne oganda mathoth? Erokamano. Sani nitie pogruok maduong' ahinya kendo anyalo wacho ni kaluwore gi teknoloji mantie sani uso thum obedo mayot moloyo kaka ndalo machon. Ndalo machon ka nidhi e studio to kia e studio titing'o CD nyaki wuoth kata mana e street kaka koro wan e dala mar Buore Nairobi kae dhi kata River Road gini kocha kitimo ang'o mondo ka wende gi ochop ne ji. Samoro in Nairobi ka koro wantie Nairobi ka to ng'ato nitie Kisumu to dwano yud wendi chuni ni nyaka ang' ikaw wuoth midhi nyaka Kisumu. Lakini sani nya yudo ka kaluwore gi teknoloji mantie uso thum obedo mayot nikech teknoloji ng'eny. Koro en mana ni nyaki ng'e ni to wenda ni kagole ae studio to ere platform manyalo kete onya chopo ne ji mang'eny. Koro ang'e ni e chenro ma wan go kawuono ne jawer manoko kacha kata ng'at man gi lek mar wer kowinjo show ni mwatieko tang'e ni odhi gwedhore kabisa kendo odhi ng'eyo gik mang'eny sana mapok owinjo mana kokale kipindi ma wan go dakika matin. Mana montiego sani kijongi koro mokanyo kar sa 3 wadhi bedo gi thuolo machielo mar goyo mbaka machielo masharano ng'adhi cham kanyo sa 3 nyaka sa 5 to kata kapok ochopo sano gik mantiere sani thum ikawe katalanta makelo ni yuto koso koro iloke obedo beda ohala ma itimo mano nyalo bedo kar kache kindego. Okay, kaka koro sani kokwa wuondore ing'eni nyaka samidhi e studio nyaka iti gi pesa to mondo yud pesa materi e studio nyaka ing'eni to gima kawo pesa na makete ni bonya kelo na gimoro machielo ma anyalo konyora go mbele kacha. Koro gimitimo mokwongo Cleopas jawer kigolo wendi ichalo ng'amo ng'iyo puodho to king'iyo puodho nyaka ibed gi title deed chal gi wer bende kidhi e studio gima kise ka producer kucho gimi kwongo timo mondi kaka artist nyaka ikaw wendi no i register gi copyright board Kikobo Kenya Copyright Board mag yud barua manyiso ni wer kaka koro mar piny ni dongni kata jomolocho mano wer ba ondike nying brother Wycliff mano step mokwongo mi yud certificate mano nyiso ni en mari mondo mindikri Kikobo ponono ng'ato penjore ni kata koro achake nade ni luweyo machalo na. Okay, Kikobo mano is one of the government bodies ma deal gi copyright boards copyright mag wer kata artistic work koro kigolo wer to gintie go office ginyalo dhi kata nyatimo online ikaw thumbino ti register online ti yudo certificate gioro ni online manyiso ni ka koro jomolocho kata wach ni piny dong wer makoro wer no morumo no endo ondike nying brother Wycliff mano atwa mokwongo nikech kokitimo mano ji nyalo ng'ata nyalo tiyo gi wendi mano atwa mokwongo. Atwa mar ariyo nitie streaming platforms mang'eny manyalo kawo wendi no miketie moko chuno ni nyaka kelni wenda no e kitimri nade kiyudi neno kaka koro sani nagolo wer manyien mar piny ruoth ng'ato koro ni Kisumu to nyalo penjere ni brother Wycliff ere kaka nya yudo wendi ni ng'eni chon ne nyaka iter CD lakini right now yudo kaka an jawer kaka brother Wycliff akaw wenda ni akete platform moro nitie miluongo ni Star Digit koro kaka sani ami mana code kata kaka jawinjo manoko kacha code mawacho ni kidio star 207 star 62 star 52 hash star 207 star 62 star 52 hash to wendo no bire simbi yudo ka okelo ni mana M-Pesa pin mari kende miketo ting'iyo wendo no git siling 10 ng'ato penjore ni anasegolo thumbe madhi 50 okayud yuto iwacho ni intiere karka indiko mana code no kitieko ndiko code no ng'ato nyiewo thumno kamoro amora ma intiere titimo marketing ne yo machalo nade mondo mi ji mathoth bende oyude nikech ni koro isekawo thumno kaka yuto mari. Gima timo
an kaka brother Wycliff atimo marketing e yore mang'eny. Gima koso ne jowinjo kata jower mathoth yudo ka ng'ato yudo pesa modhi golo audio mochako timo tek okawo pesa mo tim video to koset budget mar marketing kanye kama wa fail godo en kose golo wer to ng'eni weri bro go agoya kama an kaka brother Wycliff ka golo wenda kaka golo atimo marketing radio station. I have my fan Facebook page mara nitiere to yudo ka a boost inya yudo kata mondo chop no ganda mang'eny mana achiel yo machielo en kaka kora biro e Ramogi TV kai jowinjo mawinja tiwinjo ka ng'ato koro dwaro kata wenda wachni en kata bondo ugenya kocha tanyise ni mondo yud wenda ni for example wer mana golo manyien mar piny ruoth koro samoro gwedhore to kako yud wer tame tiyudo ka wenda ni asekete platform gite. For example sani kidwaro wer mar skiza mar piny ruoth gimitimo yot ahinya idiyo mana *837 *2136 hash *837 *2136 hash to winje nan kae to ng'ato ni bondo to sayudo wenda ng'ato ni Kisumu to sayudo wenda mana kod miwinja wacho no kende. Yes, koro magi gin yore mathoth ma jawer nyalo timore nade nyalo yudo go yuto kowuok kuom wende to mos jower ok ong'eyo. Koro giminya timo mokwongo machielo oyanyis gi machielo samoro inya wacho ni to ere kaka thuma igoye kata Ramogi samoro thuma igoyo e radio station mamoko gi to kayud yuto in kaka jawer ok inya biro Ramogi kata nyis jafwambo kaka Mr. Cleopas ni koro ni chula neno kigo wenda you don't have the authority to do that. Koro gima itimo nyaka register gi one of the government bodies momi thuolo mar choko otonglo men mane sani ineno en mane sani kinde montie sani mantie gi adek we have 3 CMOs one gi music copyright MCSK one gi camp mano Kenya musical producers kaka koro producer mano margi itie machielo miluongo ni Prisk maga adek gi emomigi thuolo makata ng'eni ofisu ka wang' wadhi ofis ka to wayudo ka nitie license mar music copyright koro gin imiyo gi thuolo to gibiro to uchulogi kusechulogi to gi distribute ne ang'owa ne artist but you in kaka artist ok inya yudo pesa direct pok bedo member mar organization. Pesa no biro bang' thuolo maromo nade? Okay, luore yudo ka luore gi kaka koro distribution timore inya jomoko timo after 3 months jomoko nitie platform michulo on a monthly basis koro luore ni ya to windino ni kanyo. For example skiza una skiza basis wanichulo every month dwe ka dwe iyudo gimoro to kilinga ni ya ingeni kata monde iyud gimoro imbe nyaka itim marketing but agone Nyasaye kamano nikech sani nitie so many platforms ma ng'ato nyalo yuto godo. Aya, mane kinde magidire sani. Ponono gimiyo omenda moko ma no winjo kaka Wycliff Jones mago jothumbe moko masebedo go kar kae biro to wacho ni omiwa mana siling 1,000 orwa siling 700. En omenda maromo nade mikelo? Samoro 2,000, 3,000 kose en omenda moro ma ng'ato nyalo wacho ni oyo adonjo thum gima yudo ka chal kendo romre gi gima natiyo godo mondo mi agol thum. Igolo thum inyalo mana lero mondi kanyo ka tikonwa ka yudo ni ka en thum nikech wada donje thum kombe koro wada golo kasa ni ka waduogo an waduogo weche mogik to weche mogik go koro kombe gang bedi koro tika bet kolisa nikech kwa tieko to kigolo thum kuom ranyisi omenda maromo nade to mawuok kuom collection kuom distribution biro mona. Okay, ingeni distribution jing'eny for example kaka koro members mag MCSK nyayudo kata ni nitie kata dhano mok tin 15,000 jower duto mo register to nitie platforms makikete wendegi to iyudo percentage miyudo ni malo mopogore gi kaka kudhi unjino duto te. For example distribution kaka wachni kata ka MCSK matimo distribution pesa no nyalo biro matin kata 2,000 no koro kinyal tegemea mano kende lakini nitie kama kikete wendegi you earn a lot for example anatiyo kendo ndika but atimo music full time bende to pesa michula kama tiye music chula moloyo pesa michula ineno koro obro mana luore ni yande into iketo content ni kanye nikech nitie content kuonde mang'eny minyalo kete. One of them en Skiza platform second en YouTube third is the one gi kaka base music mano streaming platform koro
enin mondo ing'e ni thuma ni adwa kete kanye to ere kaka timone marketing. Yes. Wacho ni kinde duto kama iketogie nyakwa Ramogi jwang' iwinje wacho ni thuolo ma kamagi mag twak kod jathum ma bende oseketo mise motegno e wechegi mag timo thum bende en moro moko nyaka wakawa kanyo ka waling kendo wacho ni oyo ibeta beta kacha wasebedo kod jothumbe ka kendo iwacho ni yuto thum okelnegi yuto gin mana kar kacha iwinjo ni en oketo gi e platforms mopogore opogore kendo yudo yuto mare in mana kod e Facebook kacha bende itamri kata oro ne jok moko link e WhatsApp itamri kata loso poster itamri loso marketing mari ida timri nare jathum kama intiere kar kacha wakawa ne otimo kari adek ka duogo wadonjo kod thum mano ma ikona sani gi DJ wa mano DJ Rosie kod DJ Milka gin mana nyidende gintie kaka gitimo tich makare kama gintie kar ka gikona kanyo ne thum mabiro sano kanyo luongo ni Yesu Jakony ero kamana Yesu Jakony biro aya Paul Kiche Jako Soko wacho kanyo ni Ower mamita enya Simon omed gwedhi brother Wycliff Perez Koth wacho kanyo ni Mama Marion mano manyama saria wende go mit nande Bruce Birigi wacho kanyo ni usango kawuono itamo waya jawa onge matek watiere ka wach Nyasaye bende ber wan mana pamoja watiere kod Mose jathum mano baba Moses kachel koda ka Perez Adhiambo wacho ni oyaore ahinya wende wacho kanyo ni wende nyathino mora matek mang'eny wacho ni wende ne bende gwedha mathoth erokamano eno chenro kantiere Kisumo Nyalenda erokamano ahinya kuom ote mari kamachielo bende wantie ka kod ote mawuok kuom William Decker wacho ni aneno chenro ni achiel kachiel ka wuok Nairobi South B anene 75 inch LG Ultra HD thin crystal wacho ni manyiewo gi credit manyao ge pesa na actually Mosna brother mano we are proud of him as a family. You don't know how good it is to have a free quality entertainment in the family. Wacho kanyo ni bende customer onge to wawacho mana ni awiko chuothum kamano William Decker en brother na en brother yes oro ote kaja achiel kachiel wacho kanyo no luo chenro bende achiel kachiel ka ntiere buore Nairobi poch gi pak ne jogo duto mantiere kar kae ote mamoko mantie nikech kwa duogo ema thum wagoyo na moyiech nyaka sadek to kwa tieko wadonjo dakika achiel modong' e wiye ka ang' wadhi kode kwa jana wadhi mogik koso ang' tima na wendi manyien mantiere kar kae yiero koro en mari kata kamano ote madonjo kar kae bende wacho kanyo ni mano LA Sami mano Kip maneno wakantiere Bometo wacho ni say hi mano tu Oruko oluo chenro to wacho ni kata koko wich twak thumbe gwedhe wacho ni such a great guy. I happen to have been featured in a collab with him mana achiel kuom jogo mabende wer kod motegno ahinya kama gintiere kar kacha aya kama chielo bende wacho mantie ka Odhiambo Ramogi ahero wende jatich Nyasaye no mang'eny minage mos mogundho mos gi osedonjo modong' korang' wakaw mos oko kanyo kang' wadhi kodgi oko to kata kamano watiek gi wer mane mana yiero koro en mari kae to koro ang' ne konwa kona sani ni mane manitiere kar ka kiwacho ni wer mogik mano migolo kanyo mano mar jomolocho okay atimo collabo gi Ross George en artist ng'eni ber samoro be ikaw artist moro to imako lwete to koro dhego kanyakla koro wanya tieko gi wer manyien mar Pinyruoth to ng'ata ng'eni koro penjore ni to Pinyruoth ni brother Wycliff wendi ni gwedha yude nang'o gimitimo mondi download wendne simbi kanyo wowa kode koro kamera den madonge kamano gimitimo yot ahinya jawinjo mara mondi yud wer makoro wadhi tugo ni di mana star 207 star 62 star 52 hash star 207 star 62 star 52 hash kata kidware yor skisa gimitimo yot ahinya di mana star 837 star 2136 hash tisha yudo mana wenda no simbi kanyo nyakwa Ramogi jando giwinje to mbui meki jok mada tudre kodi mana chala kete ka waduogo ang'odo je chenro machielo koro maya wach man good movie kwado joka wagolo kom gi ka wan ka to amiela koro nyaka utiek erokamano mondo tudri koda brother Wycliff Oruko Facebook page mara brother Wycliff Oruko YouTube brother Wycliff Oruko kidhi kanyo subscribe to like kendi we comment kanyo to Nyasaye gwedhi mathoth ahinya erokamano nyakwa Ramogi jwangi winjo kowuok kuom brother Wycliff Oruko thum nyalo kelo ni yuto tigi wi yaw pachi tigi duondi ma Nyasaye omi mar pako kendo mar timo gimoro amora ma en go ne mar nyatimo gigo duto minyalo timo e bwo piny nikech teko
ma Ruoth Nyasaye no bende ema ne omiyi. An ata e chenro maka onyiga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar mokew nyaka chango e kinde mochope sani ada mana chung' e komni to ka chung' wachaka gi wachno mano mar thum mare manyien kanyo ken kacha kod Rose George. Wadi winje sane achiel kachiel brother Wycliff. Erokamano nyaka no koch gi pago tich makare ma imedo timo. Menero Ramogi TV wantiere kar ka. Ida miwa kapela mar piny ruoth. Mar piny ruoth. Aya koro chaka kana alafu DJ korang chon wangolo no koro brother Awiko chwo thum. Erokamano. Aya chaka matin kae to kanya makawe mbele. Ka piny ruoth Jehova wana malo, onge gi lweny maloyo ngimawa. Ka piny ruoth Jehova wanwa malo, onge gi lweny maloyo ngimawa. Awinji ruoth, Nyasaye maduong'. Ono ka piny ruoth Jehova wani malo wadwa, onge gi lweny maloyo ngimawa. Ka piny ruoth Jehova wanwa malo wadwa, onge gi lweny maloyo ngimawa. Turwa kata wasigo lagi to ruoth wanwa malo, onge gi lweny maloyo ngimawa. Nyathiwa ka piny ruoth Jehova wanwa malo wadwa, onge gi lweny maloyo ngimawa. Turwa makata lweny ge tamino wanwa malo, onge gi lweny maloyo ngimawa. Sana ka piny ruoth Jehova wanwa malo, onge gi lweny maloyo ngimawa. Ono makata dhiero donjo to ruoth wanwa malo, onge gi lweny maloyo ngimawa. Hallelujah. Ka piny ruoth Jehova wanwa malo, onge gi lweny